Kopogore gi manyako Ramgajwang, jopuonjre maromo 48 kuom jopuonjre duto maromo 104 manoluongi e grade 10 skul mar jopuonjre mantiere kod ng'ol mar winjo wach kata momo mong'ere kaka Kuja Special School for the Deaf. Emos chope sikul. Kaka jafwambo marwa George Juma lero, ma en achiel kuom sikunde madongo kata national school mago mag jopuonjre mantiere kod ng'ol. Ka penjo mathoth en ni ang'o momiyo kwan mapiny emosechopo mar dhi nyime koda sombgi. E giko mar tarik 16 mar dweni, mano jopuonjre maromo 48 kuom duto moluongi sikundni maromo 104 ema ne osechopo kawe kod lipot mogol kod ten skul ma Kuja Special School for the Deaf. Mae kelo penjo gimomiyo kwan duong' mag jopuonjre mag grade 10 pok odonjo sikundni skul meneche kuom skunde madongo kata national school mag jogo mantie kod ng'ol mar winjo wach e piny Kenya mangima. Japuonj maduong' mar sikundni Daniel Rabudho wach ni ka opogore kod pek mar chulo omenda mar somo, thoth jonyuol mantie kod nyithindo mong'ol chal ka gima ok odewo som nyithindogi. Pick students from the whole country, so that could be traveling challenges. Even though our fee for this time is just 6,000, that tells you how the community looks at these learners. Even paying that 6,000 for a boarding school still becomes a challenge to the parents. Rabudho wacho ni omenda ma ichulo ne jopuonjegi ma bende dak e sikul odwok piny kod piny owacho nyaka 12,000 kende e higa ka higa, to pod kwan jonyuol mathoth okel nyithindogi e sikul. Most students from hearing students we are admitting, most of them come even without school fees. Even currently, we have admitted 2 students without paying fees. Mana kaka sikunde mamoko osebiro ka dhi nyime kod nyiso morgi ka otende kod duoko mar penj maduong' mar klas 12 e higa mag 2015. Skundni ma Kuja Special School for the Deaf bende kinde ma okwongo ne obedo kod japuonjre ma okwongo yudo mean grade mar B-. And for the last, in the history of this school again, this is the first time we have taken 3 to the university, with the top student getting B-. Tend sikundni ne oloso nyasi mar dhialo jopuonjni moyudo mean grade mar B-. How did he get that? Reading, revising, because he believes in working hard, and he believes that those who are disabled are also able to work hard and pass exams. So I want to encourage all these other students also to continue working hard, and in future he wants to be a lecturer. Ginyuol ka achiel kod skul mamoko e kaunti ma Migori bende koro pod dhi nyime mar nyiso morgi ka otende kod duoko mar piny maduong' mar higa 2015. My former school is Maseno School, and it all began here at Ebenezer BF Christian School. I scored a plane of 84 points, and that really made me feel happy. Basically, it's a long story, of course, a story of solitude, but I usually seek to find opportunity at that time of solitude. Thank Almighty for seeing our former learners of Ebenezer Christian School excelling in the national exams. Here we have the 2. One has topped with 84 out of 84. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogore gi manyako Ramgajwang, ami weche mago motenre kod somo bende